wach mokwadwar. Kendo wadwaro ni jothurwa ung'e ni ng'at sasa ma jasirikal obiro kaniyawo development project, mago gin project mag porojo mag kelo wich kuot mag wuondo joluo. To wan joluo ng'ama nyalo nyiewo. Nitie ng'ama nyalo nyiewo joluo. Ji adi maneno Raila Amolo Odinga pod tin nyaka bedi siasa koting'na bade gi malo. Ji adi ma wacho ni Raila Amolo Odinga nyaka bed president mar Kenya oting'na bade gi malo. Jo Siaya dwaro ni mondo ibed president mar Kenya kendo kwabi yien ng'at moro wacho ni koro ni koro iwuok e ng'wech. To wach mogik, Siaya kae sama baba go malo to wadong chien ka wan go rengo nyatieng'. Ok kamano. Wamako chien ka go rengo nyatieng', go tienda molo, gi otare, gi ng'ano kendo. Ji adi maneno ni an onge yo nyang'ia amakra gorengo wait Siaya chien kani baba. Jadi maneno watimo maber. Wach mogik, Baba wanted to say this in English. We will continue to disregard the leadership of William Ruto, because that leadership is not leadership for the people. It is autocratic leadership that has failed to reignite the economy. The economy has collapsed, everything has gone up, power has gone up, even the cost of marrying a wife has gone up. We can no longer afford to marry our wives or our girlfriends because Ruto is saying no. So we are not going to recognize the leadership of William Ruto. And the ODM party, the Azimio party, must take this notice that we do not want to waste time talking to a thief. Somebody who stole our votes, somebody who continues to steal our taxes and does not benefit our people. So anything that is done with Ruto, we will not recognize. Lastly, Siaya County is ODM zone. Siaya County is O. Alego Usonga is O. Yadima Watona Alego Usonga in ODM zone. Baba, for your information, Alego Kai Magimilong on UDA onge. Onge UDA official, onge UDA office, Gimora Marama UDA onge Kai. Ero ukamanojo dala wanyasai madritu.